Vio jenge chandruok ma school fees benitie ka kum chandruok ma school fees nitiere capitation mar serikal be iwacho no se gol to samoro ing'eni wacho no kokato school owuon to pesa no timang'owa onge. Koro ma wan gi headmaster kata headmistress manigi nyithindo madonje school tinyisi be ni kik iriemb nyithindogo. To capitation be poko timang'owa poko chopo. Jogi nyaka chiem. To jogi nyaka chiem. Jopuonj be nyaka timang'owa tim preps gi puonj monego be ni gimiyo nyithindo. Classes be ing'eni nitiere namba miwacho ni the required number monego be ni per class. Sani ing'eni mano yiech onge. Nikech kane sirikal ochako 100% transition to ne wacho ni onge nyathi madong dala. Nyako kawo. Sani mar ariyo chon ing'eni ni yiene school mondo kaw nyithindo based on kaka nyithindo perform. Sani ing'eni ministry ema timang'owa allocate. Koro yudo kata ka nitiere kata headmistress kata teacher kaneno to wacho ni ma namba mokwa nyal. Ting'eni mane mosemiu. Onge kaka inyalo timang'owa, onge kaka inyalo tamori. Jonyuol moko be nitiere ma onge nyalo, nyathi to kadho ndi. Koro school midhi tere nyathi, iyudo kata ka en counties ariyo kata adek, mawuok ma en owuon janyuol no ne pok owuok e county neno. Koro iyudo kodogo ng'iyo to nyathi nani ka ngodhi e skund ni adhi tere nade, afadhali odong' obed dala ka. Nikech onge kanya yiene mondo dhi ang'o e school. Koro iyudo ka embo ling moko nyiso kata school mano kawe nyathini ni nyathi ok nyal biro. Koro iyudo ka school ng'iyo kochopo to koro mane makoro gimbe giuso. Mwinjo ka parents moko wacho ni an nyisa na kel pesa makama mondo nyathino timang'owa odonje skund no. Skunde moko be nitiere competition mineno kata kane giketo ministry no golo classification ma performance nitiere skunde ma podi ning'eyo ka nyingi gi owuok ting'eni school makama perform. Nitiere moko mabe teachers make sure ni gidwa mana kawo particular nyithindo ma particular maging'eni magi maka gikelo to nying school bro timang'owa pod ni malo. Taparo ni